ne ni ng'ama omi kambino, ng'ama usne kambino, okoketo maino mare. Enono ni oyudo mana profit kende at the expense of public service delivery. Nyafuanga. Erokamano Joyce, ok ing'e ni penjo no seche moko weche bedo ma watimo gimiluongo ni service delivery kata services ma kambi kelo. Onengo bede ne chudo ma jopiny chulo kata response mar jopiny. Kisungu luongo no commensurate to the standard. Mangiso ni ya uchudo at the level ma nyisore gi standards manitie. We ado mi example Nairobi ka. Ne wane from moro governor te yudo ka jok modak e ute county 2 bedroom 3 bedroom ok man chon dwano chulo $4,000. Koro kade wakawo service no timia private investor to ng'iewo ting'eni ng'ama da chulo $4,000 koro ibro dwano chulo $17,000. Koro samora mora ma kambi osadie e lwet investor moyito ni investor dwa manage kambi professionally to product services odwa keto the market rate. Koro market rate no nyalo bedo kada sirkal overcharge jopiny nyalo duogo piny mabetek to kada en piny dhi malo. Now to answer the question ere yo ma sirkal nyalo bedo go ng'isi ni samora mora mi uso kambi sirkal nyaka dong'e gi share moro matin. Emi winjo ka former Chief Justice Maraga no wacho ni strategic asset oki us de chiel. Anyway, gimoro ma sirkal dong'e manyalo control policy kendo nyalo wejo gima dhi mbele manyalo interfere gi jopiny. Wacho kendo ni pipeline and facility makobukore ni koro ti for one day te kodo ni Kenya collapse nikech ng'eni fuel and energy and ochalo msingi kata ginene pila mar dongruok mar jopiny ok de bukuri ni we. Koro gima sirkal de timo idonge shares kale donge control stake matin manyalo mi bed gi inyalo bedo go e board nyaki bed e board ma decision bedo made. But adieri makende ni kisa ka kambi mi a private investor bro manage kambi according to the competitive market kaka dimbele kaen gima ne kane miyo sirkal ute mar kane miyo private investors ute mag sirkal moko maneno ma ni county for example ni county no bukore no privatize uteka to ngat mi privatize mi miot ok bi bukore ni bro kawo achiel kaka moko ne no wudili ni dwangisa ni nyaka ne nyoli ikawo ni kwaru ni nitie ne chudo $6,000 kendo chudo $6,000 ok bitimbore samora mora ma privatization osatimbore nyaki bed ready ne market rate nyaki bed ready ne service delivery. Koro gima dhi mbele nena ni ya services koro nyaka commensurate to gi cost kata price mar product and services michiwo. But gima sirkal nyalo timo maduong' kata malich ahinya en gima onge. But nitiere kuonde machalo bank, kuonde machalo oil energy regulatory capital set the gimeluongo price juma ka juma after 2 weeks to ging'iyo the price to gibedo gi set the price. Koro sirkal nigi tools mang'eny ma ginyalo tiyo go mondo gi control go pricing mondo kik japiny inyre. But kata gibedo nigi tools the moment mukawo kambi an investor abiro to ang'iyo pipeline gimi kuonge timoga mokuongo kisang'iyo kambi en niya ikelo consultant mondo consultant ong'i kambi no wacho ni to kambi wani kendo ng'eni kuonde kapok wiyo wil kuonde ma shida dhi bedo iyudo Kenya pipeline kokelo private investor to biro kata riembo 20% mag ji nikech ibiro yudo ka samana sirkal manage kambi to yudo ka en gi corporate affairs manager, deputy corporate affairs manager, assistant to private investor biro wacho ni be adwaro to assistant gi corporate affairs ok wagola achiel odong' achiel. Koro magi gima ji nyaka winjgo job loss guaranteed kikete ne investor nikech bende mane gima ji mathoth osebedo ka yuago ni kambi kokete lwet ji giwegi to wan kaka jotije wadhi lalo kembe. Bende sirkal owinjo bed ni ng'iyo security mar jotije ma yande tie kambi makamano kapok okete lwet ji giwegi nikech wang'eyo ni kopogore kod kata job loss ma jomoko nyalo yudo nitiere kembe moko ma moko osebedo privatized to bende koro giyaro thuolo mag tije. Wanyalo wacho ni en makas mang'olo nyadiriyo koni gi koni. En makas mang'olo nyadiriyo koni gi koni nikech adieri makende ni niya onge ng'ata nyakora moga jong maritowa mawinjowa madi okawo pesa ne to kete kambi. Kosa kete kambi to dhiro ni office moro ne nitie office kata ma assistant deputy manager to assistant deputy manager nigi secretary dek ni dwa chulo gi salary tete ng'iyo kambi ikelo a consultant biro ng'isi ni office ni onego bed gi
director achiel to assistant ne achiel jok modongi are render redundant onge kuma nyalo tere en ni ya samotimo mae momi wacho ni ya mano koro is the meaning of privatization gibi nyo wacho ni rachno emo mitimo privatization mondo ket efficiency kambi to ket productivity efficiency mondo mi ket kambi ing'iyo staff management kata ing'iyo resources kata ing'iyo productivity kata ing'iyo processes koro processes wachalo nade nitiere processes moko miyudo ka seche moko ne ni KCB aparo KCB notime chien ka to Barclays Absa be notime chien ka mane obiro to ng'iyo ne do we need these branches walor ma okawo department KCB notime I think Mackenzie kamino Mackenzie no bidong your structure to wacha ne apana okay do department ne gima we collapse gima mondo ng'ani otimne to wachule pesa ngata chiel to ket efficiency gima watemo ng'iyane ne ya kembe gi mondo kel gi miluongo ni productivity king'iyo the ka privatization no time yo maler to the great again the final gain mangiso ni advantage kata dongruok midhi yud from kambi far much more than gima timore sani gima wadwaro process mar privatization obed defined very well gi cabinet secretary the objective ne oketi process ne oketi ng'ato gima dhi timo oketi kata expectation oketi kata sirkal donge gawa sirkal donge gi share so samara mona meso nyone ka be privatized be ready for the following number 1 price increase nyalo bedo number 2 job loss nyalo bedo number 3 kako tiyo nyalo bedo number 4 expansion be nyalo bedo but kaen kambi moro machalo kaka mago il tidhi do ka koro kokelo id mang'eny tidhi do ka omiyo asa angusi primero kanga to nigi mafuta kata na umabei tiyudo ka mondo midhi mi ried Kisumo mi kawo mafuta gi tangi mabi kanye mabi umabei seche moko deko ga koro yudo ke kimiye private investor manyalo kelo efficiency